Siwasi. Ineno awinjo ka gisedendo wa maber ni wan jo pumbavu. Pumbavu ngamo. Pumbavu wani. Ngamo wacho. Ngamo wacho. Anasema tu ni usedugwa. Wana sani wariek. Ngamo wacho pumbavu. Kid wani wa timu kodi biashara. Bedo kodi wa piny wapang tich. Number 1 sani. Wadwani kikaw jopuonj Joluo onyiswa ni miyo wadi. Sani kapok watimo wagdi bedo kodi. Okibipimo wa. Sani kikaw polise wakawadi. Sani kikaw jo military wakawadi. Kikaw AP wakawadi. Sani e broad base magidi wangiso wagidi. Iwinjo mondo koro wapimi wan jo pumbafu. Wapimi kawanya bedo kodi piny wa discuss kodi biashara. Kasto koro wanya bedo ni ka en stima wane korwa. Yani korwa nyaka sani kaka wuoyo kodi. Pod wamanyo main road madhi Luo Nyanza. Kor lango gi jo ka ginene kucha jo ka central gi weri gi main road ne gisetieko te sani gi bati yore moko madhi nyaka ka dhok neket kisebe serikali weke otieko sipo wacho mari wan wadwa ni 2 years ni kapok ochopo ginyisio miujiza and William Gino by the way ingeni gini ni wan gi problem kode waonge go en mana ni nyaka wabed piny kako ganda nyaka wapangi deputy nyaka miwa wangad serikal barwa bar wadwani PSS dinadi Joluo yudadi parastatol dinadi ereka kinyalo do mago weke ka yongi gi thuolo mar bede winjruok machon mondo ipim godo pach ngamodwa otwago ingeni problem agin go ka Raila Odinga Raila ne one person to no bedo kodwa piny kata nyocha ineno kane gi kaso jodonga ich gitero Raila Mombasa gi sign quickly di William Reno senia oyo we adhia consult gi joga mara ilo adhia mo consult gi jo piny yote kendo no wacho ni jodonga ich kodilgo MPs kodilgo no dhi gi jo ODM obedo piny magingekne and by the way kingio notes mane wuok e gino ne gingise omera ineno ngamudwa kaso wana godo ni kawa miye tam mara riyo mudu wakaso wagodo ni kokwa jipanga odilaye nyakiro ape ni George Bati omulo na omulo ingene ber debate